Janno Malolo TV kamoro mora maintiere ageno odiochieng' Mario bedo maber akaw thuolo nieri marwaki e chenro mar duol mine kama kelo ni chenro nieri kaka pile nyinga Joyce Oduor. Otieno makawuono e studio marwa wan kod wende studio adamie thuolo mondo mi ofulno nyinge ka thuon wach mabende wadwa wuoyo otieno makawuono en kedo ne rocho ratich nyithindo. Machiegni ahinya chenro mar duol mine nyalo nyiso nyingi. Erokamano ahinya. Nyinga iluongo ni Irene Dancho Omburi. Ane founder mar Rehab Wheels mar rescue nyithindo manyiri kaachiel gi manyawuoyi. To tiende chuth en ni bringing back the lost self-esteem. Duoko lit e yo makare. Kamano. Kaka jalno ma nigi rescue center kata nigi kanyo ero mowuok oko mar kedo ne ratich nyithindo goeko manyiri kaachiel kod nyithindo goeko majawuoyi. Inyalo wacho ni isekonyo nyithindo manyiri kaachiel kod mayawuoyi adi moroch ratiro margi? Nyithindo manyiri asekonya biriyo. Mayawuoyi ng'eni yawuoyi okuogo oko mapiyo. Yawuoyi asekonya 2. Kamano. Iparo nang'o momiyo nyithindo mayawuoyi okuogo oko mang'eny kochoch ratiro margi kata koroch ratiro margi? Ng'eni kane ji chako wechegi, ji nong'iyo sana nyithindo manyiri, to wigi nowil gi nyithindo mayawuoyi. Koro nyithindo mayawuoyi nobiro mobedo kendgi, to nyithindo manyiri obedo kendgi. Koro iduogo iyudo ni nyithindo mayawuoyi kale matek molo kata nyithindo manyiri. But nikech koro kama ginyalo dhi e wacho wechegi onge, emomiyo mekgi neno ka nigi piny. But nyathi manyako ka gimoro time, tineno ka ji te chung' malo matimre nade mangi. To mane gima asebedo ka wacho ni ok en gima ber nikech nyithindo gi gite gin nyaka ng'i gi ratich margi. Kaka ing'iyo nyathi manyako e kaka ing'i nyathi mawuoyi. Mondo gigi dikoro ok bed mang'eny kaka sani. Kamano. Isewacho ni isekonyo kata rescue nyithindo abiriyo. Nyithindo gi eki noroch ratiro margi e yo machalo nade, to iyudo ni e piny masani iyudo ni ng'ato roch ratiro mare kata nyathi irocho ratiro mare gi watne mong'eyo obed babagi obed anko gi. To cases machalo kamaendi chopo e dhodi e yo machalo nade? En gima lit miwuoro ni sani ibro yudo ni nyithindo ma irocho ratichgi irocho ratichgi gi joy maging'eyo, jo ma close kodgi, baba, owete kata uncles. Yes. Case ma recently mani chantiere go en malit miwuoro nikech ng'ani nomiyo nyithindegi nyaka ukimi ma chuo monyuol kodgi ma nyithindo nitiere, but achiel to nolalo nyathine. Yes. Koro yudo ni kuma nyathi manyako kendo nyalo dhi chako jote onge. Ka koro in mano kawi kaka wuon gi temi se ratiche. Koro onyalo timo nang'o? Dong koro luor moko nyalo kata wacho gimoro. To kendo chak iduogo yudo ni kuonde moko nitie ma kose keth ratich nyathi gi wat. Koro inego mach. Yes. Iwacho ni thuolo donjo ko. Koro ling'aling'a ok wanyalo wacho. To mano yudo ka nyithindo gi hinyore. Nyithindo moketh ratich gi kok inyalo yudo ng'ama ber manyalo timo hocho. Nyithindo gi maisha margi oseketho. Nikech ng'eni nyithindo gi odhi e lit kuom gino. Mokwongo gitindo. Yes. Mar ariyo in ng'ama ne gikawo kaka janyuole. To mar adek nyako luongi aluonga ni baba. Kata rach kata nade. Ibiro mana bedo wuongi. Koro gik moko adekgo nyaka ikaw nyithindo gi miteke gi through. Ma ging'e. To counseling no, ng'eni counseling bichulo. Tero gi hospital nyaka chul. Omiyo gik makamagi kitimo unless in passionate about it. To nyithindo gi yudo gi e yo machalo nade? Iwuothe kor gwenge kimanyo gi kosere kaka gichopo e rescue center ni mar founder Rehab Wheels? Sana nachako bedo passionate about nyithindo chon. To ka ng'ato yudo kesa ilano, tibo winjo ka giwacho ni weuru wamanye Irene mondo Irene odhi okonyo. Yes. To seche moko be ibiro kodgi ka police nikech ng'eni waonge rescue center kaka Nyanza ka waonge rescue center. Koro yudo ni ane ma ibiro manya ni we wadhi watemane ka Irene ka nyalo yienwa mondo nyathini odagi. Nikech mostly kamo keth ratich nyathi ok onego chako doge. Nyako bed motegno mong'eyo ni kare koro right mara osetimore. Koro kokel gi koni nyaka ing'ine gi kendo counselors matimore nade makonyogi. Kamano.
To iwacho ni nitiere nyithindo moko ma kata kes moro mantie handle ni nitiere ng'ama baba chocho ratiro mar nyithindgi ba nyithindo gi oyudo ich. Nyithindo ma ponono oroch ratiro mar gi boyudo ich. Ere kaka ukonyo nyithindo gi nikech mokwongo nyathini en nyathi matin to ich ka ng'ato mako be biro ga gi achiedh nade kata challenges mopogore opogore. Ere kaka uwuo gi nyithindo gi mondo at the end of the day kata ka gi deliver nyithindo ma ber ma iwacho ni nyathi koro nyuolo nyathi. To nyithindo ma ginyuolo gi ere kaka utero gi kanye? Kes ma nochako ni aguduko ne Nyasaye kama nikech kora setieke kendo judgment osebedo. To nyithindo moro tira tich gi moko kong'eyo kata nene gi ich. Ibro yudo ni sano koko go mpira. Kendo nyalo yudo ni enokia kata sama ene labor okonyal ng'eyo. Kaka kes ma wuene. Nyathi manyako ni eno chiwo kinyi nikech kila ng'ato assign duty kitim. Koro kochiwo to ng'isa ni mami mina umona tumbo. Tang'isa ni enda kwa choo. To ko mono go step nikech ambe okan medic okanyang'io ni nyathi dhi nyuol kata na. To ko step to ng'isa ni mami nasikia kitu nataka kutoka. Koro kanye mochuna nyaka timra na dalunja pikipiki. Mondo ringo tera hospital. To ko giko hospital to Nyasaye konyo timre nade. Ng'ini mai case mokwongo ma nyithindo nyuol St. Jairus Hospital ma Kisumu. Most cases mag nyithindo gi itero ga nyaka Murang'a. Ang'o mitero gi Murang'a kuma bor? Murang'a kuchocho ni mantie dakteche manyalo konyo ratich nyithindo gi. Kanye mantie gynecologist. But naneno ni okadwar wach mar dhi kucho nikech kucho bor. Yes. Kore mana biro hospital adhi akwayo to St. Jairus. Mang'iso gini ma case mantiego. Nyithindo gi gin ariyo. Aonge pesa manyalo tero gi hospital moro. Unyalo yie konya. St. Jairus no kawo ting' nyithindo gi te. Maduong' ni kaka ne rembe rumo omedi, onyuol maber. To matis ni kaka ne yowuok oluoki mobedo maber. Kamano. To nyithindo gi seche ma gisekale lit machalo kamano roch ratiro margi moko yudo ich moko koro oluor kata dok kuonde go iko mane gidake. Counseling utime yo machalo nade mondo nyathini otem wil gi gino mano timore ne mondo ngimane odhi mbele yo makare. Ero kamano ahinya. En hero mara ni gimoro kotimore ne ng'ato nyaka bed gi wich wil. Yes. Mane gimokwongo machako timo. To nitie kamoro magik makoro an bende nyaka koro I involve counselors moko. Kaka Agape, tie mama moro kanyiluongo ni Winnie. Kaneno kama adwa bedo na mateka ahinya to koro luonge to kelo na counselors. Kech koro eno konya chaja koro timo na thuolo makende. Yes. Koro nyithindo gi an ka sebedo kodgi, tagolo wach moro ni survivors. Mana kitu kando. Koro luongo gi ni ambassadors. Mondo koro gin koro ginyalo wuoyo kendo ginyalo nyiso nyithindo gimose timore kendo kaka gisekale okeng'ego. But kaketo gini gin survivors pod gibiro bedo gi lit cha. Makata wacho no oginyalo. Inyalo wacho. Nyithindo ma asebedo go kinyalo neno gi kendo kaka giwuoyo ibedo encouraged. Kendo inyalo yudo ni kare gini ok ochak wapande kendo. Wadwa wuoyo mondo gino timre nade ong'ere mondo rum. Kamano. To king'iyo counseling ni inyalo wacho ni okawo ga thuolo marom nade mondo nyathino obed ambassador kaka isewacho mondo obed thuolo mondo miyo wuo okwed wach machalo kamano. Chalo daktari manyalo thiedho malaria to moro be thiedho malaria. Tiyudo ni daktari en malaria mare orumo piyo to daktari bini mare dhi mos. Yes. Koro gima nakwonga timo mokwongo kidonjo e center iwe lit oko. Asti donjo ng'amanyien. Mane gima mokwongo. Idonjo gi lewni mane ibedo rescued go waketo kamoro. Yes. Koro irwako lewni manyien. Kiserwako lewni manyien to kanye kaka wachako life. Koro wachako ng'isi ni koro in adwa ni mondo iwachnane giminyalo dwaro. To iwinjo ka nyathi wacho ni anto adwa dhi e school. Yes. To anto adwa ni mondo adhi atim tailoring. Ni to anto kasenyuol nyathinano kik umiya. Koro nyathi bedo mana open up kamano kasto bang'e ipo mana ka gimoro amora orumo. Kamano. To nyithindo go iko ma kosebedo e rescue center kanyo moko iwacho ni moko wacho ni dwaro dhi e school moko dwaro dhi kata tailoring. En bang' thuolo nitiere thuolo momigi mondo gi heal eka gichak timo gigi koso donja ka wuono to kiny kowacho no dwa dhi e school tutere e school kata kowacho no dwa dhi e tailoring tutere e tailoring. Kwanza ing'eyo
choice rescue center na bedo supported gi Nyasaye. Yes. Gima timo mokwongo ni nyako yien wuon. Ahero ga ni ng'ato ng'isa ni an koro sani oromo na mar dhi school. Yes. But ano kanya ng'ise ni koro ochuno nyaka dhi school. Because anyalo tere school to kiko somo. Abro wuoye kes mantiego gi. Matis ni nong'isa ni en koro odro dhi somo. Ting'eni mano pok onyuol. Kasi mana duga yudo ni nyathini nyaka bedi ni school berne. Koro kane yo wuok achaka bedo kode for almost again 3 months. Kech chak ne chwere gimora mora ne chwere. Alafu ing'eyo ni Kenyan government ok allow abortion. Yes. Koro nyithindo go nyaka tinga ich. Ang'eni ng'ato nyalo penjo ni ang'o mono iye gigo onge abortion unless the mother nitie gi risk mar tho. Yes. Koro en kane se golo yeno, chieng' golo yeno, chieng' ma iye wuok, owuok hospital ong'isa ni an koro donga kinya dhi school. Tang'ise ni podi. Nyaki prepare e kendo. Kech ng'eni ma nyathi ok ong'eyo ni 3 months ni ang'o miyo ga ji 3 months. Koro 3 months ni koro na nene ka kotimo. Sama tis kata ka akete no tedi nikech gitedo ka gi kendgi, tido kondiko no gumbo school. Koro after 3 months na yudo ni en fit mar dhi school. Tapenjo ni school mane mo nyalo dhi. Nyithindo ilagi ok nyal kawo gi kendo medo ko gi kuma no kethra tich gi. To kendo day school ok nyal konyo nyithindo gi. Nango. Dum koka gibro chako romo kendo. Ji chako romo kendo. Yes. Koro kama ber munyalo teni nyithindo gi en boarding school. Magi bedo kuno ko gik ndalo magi duoge tineno ka gichak giduogo kendo. Koro mane gima naneno mondo timre. Kama adwano ka yoyo matin ka to biro duoge telo mar ariyo mar chenro nieri kama benda dwani nyiswa ni jogo ma uchocho ratiro mar nyithindo kaka in jalno ma in founder mar rescue center bende neno ni bende ikawo kang mambele kati ne okang mambele maneno ni iluongi ni perpetrators o chik o magi kata olu chik makare mondo nyithindo go oyud ratich gi maber. Ajanno Malolo TV go biro kaw yuyo matin kaito biro duogo e telo mar ariyo mar chenro nieri mar Duol Mine. Aka studio mar otieno makawuono an kaindi kod Irene Dachombori mabende en founder mar Rehab Wheels kama bende en rescue center mar nyithindo go e komo choch ratiro margi kikidhi mabor. Machiegni kendo e telo mar ariyo mar chenro nieri mar Duond Mine ka studio mar otieno makawuono wan kaindi kod Irene Dachombori mabende en founder mar Rehab Wheels mabende en rescue center mar nyithindo go e komo choch ratiro margi. Ka wadhi mbele kod chenro machalo kama indi Irene ne jogo ma orocho ratich nyithindo bende nitiere kaka iluwo mondo ine ni justice obedo served e yo makare kose in kiseyudo nyathino kende ming'iyo maslahi mare. Ero kamano. Ok en hero mara tuechuo kata tero gi e court. Kata ok en hero mara timone mine matimone nyithindo ma yawuoyi ketho ratich gi. But nyaka make sure ni case urumo. Ma justice oyudi. Ma nyathino ng'eyo. Miya gima an go gi adhiga go nyaka court. Ma giwinj gima judge somo. Yes. Mondo chieng' moro achiel kik ng'ato wachi ni wan wuon utwe ka waonge. Nikech piny ng'eni suda. I make sure ni case nyaka gik matieki. Yes. Koka nyalo yweyo. Kamano. Ero kama to ne jogo kata ne jonyuol moko ma iwacho ni kata ka ponono wuo ng'ama baba ochocho ratiro mar nyare to iwacho ni thuolo donje ko cases go be nitiere kaka ikonyo kose magiweyo ji loso kendgi kianyuola. Kogi kamo ketho ratich nyathi mano kabineno kata ka nyathi ne mo ketho ratich nyathi ng'ato nyaka act on it nikech oketho ratich ng'ato. To iyudo ni mostly joma mine kose ketho ratich nyathine ene wuon mubedo mokwongo umo.
to kose umo iduogo yudo ni nyathi cha okaw moter kamoro mopandi bang'e ka koro weche duogo lokore ma koro nyathi seche moko osebedo kata nyathi maduong' koko duogo yudo ni kare gima notimo cha ni rach koko duogo mondo review case to it is going to be too late. Kech evidence osetimore nade osekethore. Koro yudo ni ng'eny mine ema pando weche ailagi to kendo ng'ama mama nyalo ling ka ng'ama kia koro kata jirani ng'isi ni gima kama notimore to kidhi penjo ng'ama mine tiyudo ni nyathi mano kethra tije cha otimore nade to imbe okini Nyasaye okinya yudo don koro iwuok mos bende but inyalo yudo ng'ama mama ma en ochung' mowacho ni nyaka to yud fight. Yes. Kamano. En wach marach ahinya. En monego bed ni o fight ne nyathine ni to kendo en ma oumo gima chalo kamano. Ng'eny gi umo kabisa. Kiyudo ng'ama mama mowuok oko en achiel. Ng'eny gi umo mondo kik ng'ere. Idhi kethi nying dalawani. Idhi wacho wanang'o. Jogweng' bro wuoyo nang'o. But to ging'eyo ni gima gimiyo nyathi ma nyako ni en gima chal nade. To ne nyithindo go eko manyiri ka achiel kod ma yawuoyi miwacho ni imbede moko in godo e rescue center mari gin kuonde mage ma nyathi manyako ka achiel kod ma yawuoyi nego bed ni ka ng'ato mulo to nego bed no goyo lipot kata onyiso ng'ano maduong' ni ng'ane omula kama taneno kok ber mondo bed kong'eyo nyithindo go eko nego bed kong'eyo kata janyuol nego bed kong'eyo ni nyathina kong'isa kama to mae okang' monego bed nakawo. Gimokwongo ma jonyuol nyaka ng'i gi chiki itigi. Nyathi nyalo bedo ni tin to muli ni mama nataka kukuambia kitu tisiko na nyathi ni toka hapa ikaw nyathi ni kete pikipiki itero ga school yes iduogo kia kumia ikiole ni nindo tukarikia ni kae kama nyathi ni kae ni itigi matimore ka nyathi bedo difanda kesi sadimo setimore itrust ja pikipiki moloyo kata ini uwuon because nyathi na kwa school nyathi na manyako ere kaka nyalo trust ng'ama ting'o na nyathi maka nyathi oduogo kanyal penjo nyathina make sure ni parts mag body iluongo gi nying ka in thuno ka in kanye kik iluong ni dudu pim ne nyathi ni ma iluongo ni thuno ma iluongo nang'o to kendi mako sami puonjo nyathi yes to ing'ise gi nying te mondo ka dipo ni ng'ato omulo kata ka obro ng'isi ni alinishika matiti to kiketo ne nyathi ni hapa ni dudu ibio okibing'eyo ni dudu mane momaki yes bed thuolo kendo gi ng'iyo sirweche mag nyathi jonyuol mang'eny ondiko maids yes ka nyathi obiro ka school maid ema luoko sirwaro janyuol nyaka ing'e ni sirwach nyathina ni chal nade to ok ni nyathi ma wuoyi nyako kende nyaka nyathi ma wuoyi nyaka ing'e ni to nyathina ni en nang'o to nyathina ni en nang'o bed piny gi nyathi penji nyathi ni shule ilikuwa aje na ukienda ulikuwa nini waweuru miyo jopuonje time mang'eny ni kesi moro na winjo ni ntiere to ni mama ni ne miyo ja pikipiki nyathi ema tere school pile kari japuonj neno ka nyathi ywak koro kitambo penji ja pikipiki cha nosewinjo wach olal modhi to ratich nyathi ni osekele weakness mar jonyuol nikech nyathina manyako ok anyal miyo ng'ato to godhiambo koduogo tayudo ka nyathi nindo to ni ja pikipiki no ber hapana gin dhano onego bed ni jonyuol nyithindgi mokwongo mondo gini koro watieki to janyuol kiwene ng'at moro ema ng'iyo ni nyathi ok ibi nyalo wacho to iwacho ni nyithindo manyire ema nitiere kuonde mang'eny minyalo mule dendgi to nyithindo go eko machuo ere kaka inyalo nyisgi weche machalo kamaendi koro nyithindo machuo gin ma koro puonjo ber nikech gin ng'ato biro mulo gi to gibiro le yes kata thund nyathi madichuo kimako nyako wache nyako wachi ni ng'ani no mulo thunda gimo system te chakore gi thuno ka koro nyaka samo mulo thundi no nyaki wachi to kendo nyaki nyis nyathini mawuoyi ni nyaki wachi ni ng'ato mula dikoro wach cho dikoro kise saila gi onge be dikoro nyithindo ma yawuoyi onge nyithindo ma yawuoyi ose bottle up a lot of pain e chunygi nikech iyudo kana ni sodomi matimore ni nyathi mawuoyi ok bi wacho olenga iwinjo mana ni an koro kabidhi e skund no to janyuol kar mondo follow up ni ang'o nyathino koro dhi e skund ni kede to nyathi bedo ng'ama wiye tek isegoye ma koro wiye tek koro we skul to king'eyo gimomiyo nyathi ni we skul luong nyathini kiwinjo ni ok inyal wuoyo kode luong ne ng'ama chiegni kode openje ni tang'ama timore
kes mantie antiere go nyathini kare bedo sodomized e school to luor wacho ne mingi koro en gimo timo en oweyo ne donje go pikipiki oweyo school koro igoye go wetege gimomiyo we school to kana dhi kuno matimo ucho na wuok kuno ka ywak ka kijana no ngisa ni sani an awuotho mana ka keto gimore siandana nikech gima kama osetimore kuoma to gima miyo timore kama jonyuol waduogo oweyo ni nyithindo ma yawuoyi kila mtu ajipange okinyal jipanga nyaka wariwo nyithindo gi kanyakla kimiyo nyathi ma nyako tich e ot nyathi ma wuoyi be nyaka mi tich yes. Kipuonjo gi gite nyaka iketi gite sami nyiso nyathi ma nyako ni kama nyathi ma wuoyi be nyaka inyis kama mondo nyithindo gi grow up kong'eyo ni kare marach to kendo maber to kiweyo ni nyathi ma nyako emi puonjo to nyathi ma wuoyi kipuonje mora chielo weche maricho protein ipana ang'o monego bed ni timo kata ang'o monego bed ni sirikal ka achiel kod ji duto e Kenya onego bed ni otim kata onego bed ni timo mondo mi oduok chien cases gi eki mag rocho ratiro mag nyithindo jogo eko nyithindo go eko ma yawuoyi ka achiel kod manyiri mondo donje empowering mar men nobody empowered men kata in sani Joyce nyalo wuoyo matek molo kata Jesse gi kata ng'ani gi nikech you already empowered yes to jogi ng'eni ng'ama na empower gi onge inyalo yudo ni ng'ama dichuo kata kigoyo dhake mayuak to dichuo nyalo li to joka wacho ni anjo ng'eni mogo gachiege to kare ne moinyore ot ka koro nyaka wa empower joma dichuo nyaka wanyis gi adieri to kwasenyiso gi adieri mondo cases gi owedhi mang'eny in long run wadhi bedo maonge chuo long run joma mine koro wadhi bedo enemies mag each other nikech we were more empowered to joma chuo no kwa empower koro mane sida makoro wantigo sane kaka chakore ni kamano koro wach ni mogik ka watieko chenro ni rika to binyalo ngiso wa ni namba mane minyalo yudi godo kapo nono ng'ato nigi nyathi mochoch ratiro mare kumora more Kenya ka indi to nyalo gombo mondo mi okel e rescue center mari ero kama na ahinya gima na gombo mara ok na berna ni kachuo itwe mano ok berna ber mara ni onego puonji mondo ging'e kaka ginyalo dak gi nyithindo manyiri mondo ging'e yes gombo mara ni wadwaro rescue center onge rescue center e gima sebedo ka ywago mara manitiere en mana odlo mana kawa nikech koro ni onge kaka nyalo konyo nyithindo gi to ok en gima ber nikech ka sirikal nyalo bedo gi pesa ang'amono gi loso rescue center mondo rescue center ni obed ka wanyalo bedo kata gi school eye kanyo nikech ng'eni nyithindo gi once kata ka gisewuok gidhi e schools moko self esteem mar gi bro dhi piny nikech nitie kata jonyuol maneno nyithindo gi ma jonyuol kata jonyuol ma jopuonje bro dhi wacho kata e school ni magi mano bedo defiled ka alafu nyathine cha moro dhi winjo nyathine winjo to koro circulate koro nyithindo gi ok bedo kata gi haja mar timore nade mar somo ineno ka koro gi drop koro gima ber ni konyalo yudo rescue center mabed kata gi classrooms manyalo puonjo nyithindo gi mondo ka giwuok e rescue center kato gidhi gi somo to bang' ka gisebedo higni 18 to gineno kaka ginyalo donje college moka but mano onge I say you work all along ni we need a rescue center mondo konyo nyithindo mokethre ratich gi but ng'ato bro ol kata na bro ol because aonge ng'ama konyo igini akonyora kenda lit nikech ok nyalo we nyathi ni nikech onge funds yes koro serikali nyaka come up with a very good constructive gimoro mondo giwach ni yani ni wagero rescue center joma tiye otiye but nyithindo gi ng'ato orit gi maber kamano namba mar simu minyal yudi godo ne jogo manyalo gombo kelo nyathi moro moroch ratiro mar rescue center ero kamano namba nano en 01 03 71 89 04 ero kamano Ajando Malolo TV de wagomba inyadhi mbele kod chenro machalo kama indi lakini samaro mano miwo serumo gikanye machupo godo e giko mar chenro maduond mine mabene no eko ne Lolo TV otieno makawuono nyake dwaro me chenro machelo oriti masani nyinga Joyce Odur.